Sani koro kambi migeno ma Safaricom kendo ni cheno bilongo ni feels good to upgrade ma bende ng'wech mar internet margi sani koro jiwre chigni nyadiriyo kitiyo kod Safaricom home fiber e odi kanyo. Ng'eyo ni onge bidhiero marach ahinya kamoro itiyo ka in pacho. Samoro nitiere movie moro midwa neno, samoro dwa neno kada mana dhula, samoro dwa luwo kada mana yiero madhi nyime piny Amerika kokalo kuom mbui. Tineno ka ng'we ni piny daher mar ng'isi ni gi Safaricom. Wanyambura kijana moya Thika rafiki yangu sana. Daher mar ng'isi Safaricom oketo chenro mopie mar biro neno ni ng'wech mar internet margi obedo chiegni nyadiriyo, omedre nyadiriyo nyakwara Mogajwang' mabiro konyi chopo dwachi e yo mowinjore. Wan kanyo kod packages mopogore opogore kod nengogi mopogore opogore. Kidwa ni ijiw ng'wech mar internet mari mar home internet no, di mana star 400 hash kata kidhi e My Safaricom app kata kidhi duka man machiegni kodi mar Safaricom, tibiro konyi e yo mayot ahinya.